Moko kuom jodolo kod jotend dinde alwora ma Nyanza wuok oko mar jiwo rowere mosetundo higni 18 mondo okaw pande kendo ndikre kaka jogo mago kura motelo ni yiero mabiro. Kotelnegi kod jadolo Lucas Ongonga mar kanisa Moa Roho Israel mayudore kar chung' od bura mar Arieda. Jodologo wacho ni thoth rowere goyo koko ka gilando dwaro margi mar telo makare, to kata kamano gionge opande kendo nokgi ema goyo kura, kowacho ni mano ok nyal kelo lokruok magidwaro. E kindeno jalony e weche omenda kod ochumi CPA Zaki Masiro molap dhoge ndong' ne kom Seneta Masiaya omedo ni kinde osechopo mar rowere koro nyaka wuog oko mar laro lemo mopogore opogore mag telo ma ok gidewo higni. Nyaka gi register kura magibed gi kipande ai ka gidhi kacha to gibende giyier vijana wadgi, nikech aseyudo ni vijana winjo gima vijana timre nade dwaro, to wan vijana wang'e gima wuonewa gi minewa be timre nade dwaro. Koro tand kijana nyalo bedo telo maber nikech ong'iyo baba, to ong'iyo mama, to ong'iyo kwaru, to ong'iyo dani, to ong'iyo wadwa, to ong'iyo nyaminwa, to ong'iyo jaoda, to ong'iyo yuora. Donge kamano? Koro vijende mondo chiwre, to un kaka kanisa ulem ne vijana gibi mondo timre nade odhi maber mondo gidhi mbele. Donge watim kamano? Gol ni dhi nyiewo yath madiany, to yath madiany nyaka timre nade chopi. Kogol ni dhi nyiewo yath ragengni, yath maragengni nyaka timre nade chopi. To kolal gi e kore kanyo to nyaka wachunu kaka olal gi gimomiyo timre nade olal. Nikech kata mana yedhe miwacho osiptal go osebedo ka biro moko ok chopi. Kipenjo ni yedhe go ni kanyo be ok ne kuma gidhiye. Nderni ichako to ok rum. Calverts be oketi moyewni moko botho mano pa to mayo yawo lain mar pi madonjo. Kikono ket Calverts mago bende oketi kuma pesa gigo dhiye wakia.